negotiate. Kwan ma jogo manyaka sani osewito ngimagi kaluwore gi masira mar apaya mane otimore odhiambo manyoro e alwora ma Coptic mayudore e apaya ma Kisumu kochomo Kakamega ochopo ji 26 bang' achiel kuom jogo manyo ngimane ni e kind Nakuru gi Sumbi wito ngimane okinyi ma kawuono. Masirano manobiro bang' bas ma sikund secondary ma Naki manoting'o anyuola achiel ma ji 54 nowuok e liend Migogo e kachuond bura ma Kisumu West kendo nobayo yo ka nodok Nyakach. Anyuolano mawuok e kadak ma Nyakach lero kuyo gi lit matamre gi nono makoro masirano omiyogi gino magikoni oweyogi kod fuok gi buok maduong' e ngimagi. Jotelo mopogore manochopo e kar thieth ma Ramogi Oginga Odinga kotelnegi kod jagoro mongirore Ouma Oluga omedo chwalo kuyo margi. Kopogore gi kanyo onyiswa ni warit mpangilio mar osiptal koko yienwa mar nenogi. To tek kodwa ma ahinya nikech ka familia achiel mowuok nodhi ywago Migogo ma en ot achiel koro dhano osetho 20 kata jomo odong' mangimago kaneno ka gin maber. Sirikal okonywa. Wawito baba nowuok ni dhi e wuoth kane wa expect no dhi duogo. Hawi marach babu dong' e mochare. Koro wakwayo kuom ng'wono ma Nyasaye, en gi wach matek momakowa asa family. Wakwayo well wishers joma Nyasaye odonje chunygi omiwa support mondo wang'i kaka wanyalo loso chenro mar iko jowagi. Sida mokela ka nyara en Ugunja. Nayudo simo gimoro saa achiel ni nyara nyako wadgi mosiepne nokwaye ni tera wuoth. Koro kawinjo simo tawinjo notho to nyarano chuore nosenindo. En gi nyithindo 3 moweyo matindo, achiel ja sekondari. Koro mani kuyo mokela ka jowetena. Aene mano wageno kuome moko konyowa. Ramogi gi lipot mar kuyono e mwaka ugo yweyo mokwongo e chenro mar Migago kik idhi mabor waduo